achie wach mar NGCDF ni obedi koso yare auchiel dek nono e kaka nyalo yudowa. Wachaka ni weche manyien ni apisas mag duol makedo gi mibadhi e pacho kae ndi EACC nomonjo dala gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka itude kod tiarietha gi omenda e kaunti no kod keto dwache nowuon mbele. Ne ochuno obila tiyo gi iro malongo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o meko mar Wamatangi, to kata kamano pod nomake kendo ento chung' matek ni onge kod ketho moro amora, kowacho ni jomoko ma ok oluongo nyingi ema temo tieko mbii mare mar siasa. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero nowachni. Okinyi makawuono ikar dak mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi, apisas mag duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC nochopo kendo monjo od Wamatangi. Makaluwore gi ketho mag mibadhi mitudogo Wamatangi kachiel kod apisas mamoko 7 mag kaunti ma Kiambu kod jaohala moro. Apisas go gin kaka jagoro mar kaunti ma Kiambu Peter Njoroge Ndegwa, director mar osuru Henry Mburu Waweru, kachiel kod jatatije mar kambi mar Filtronic International Limited Bernard Kabaiku Theuri e kind mamoko. Ei ote margi, duol mar EACC owacho ni Wamatangi itudo gi ketho matiarietha gi apisi, keto dwache mbele kod nyiepo ataro machik, moloyo to e kinde mane ichiwo rak maromo $230 ne kambi mar MS Filtronic e hiko omenda 2022 2023. Kambi no nowinjore tim tiegruok kendo podho yor lony manyasani ma otisi ni Enterprise Resource Planning. Apisas 7 go bende itudo gi timo ohala kod kaunti ma Kiambu ataro machik, kama nochul gi omenda duto maromo $1.5 E kindego, apisas mag EACC noyudo kwan omenda maromo $12 e od Wamatangi kod omenda maromo $13 maduol mar EACC owacho ni gin yuto mag mibadhi. Tok kano da dhoge e apise mag EACC boma ma Nairobi, Wamatangi notwak gi jofwambo kendo chiwo pache ni mana yor tieko mbii mare mar siasa, kendo EACC onge kod ranyisi moromo. This intimidation is pure political intimidation. Hakuna kitu ingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home, and almost another 200 deployed to various ministers' offices in my government. And the reason is only one, and they are targeting only my ministers who perform. Gisani Wamatangi owe thuolo kanonro to pod dhi nyime. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya